tarik ang'wen dwe mar aboro 2024 en geno mara ne riyo makare Nyakurom Gajwang' machiegni cheno ni maro imore waikoni weche manyien mag saa 3 mar otieno odiochieng' bende koro chenro mar dayo dho jogo manowal kaka jotend migepe no dhi mbele od bura wami kuku mar wachno kachiel gecha moko moting'o mach manomuoch e chiro matoi kaka pile oroko pache cheno ni maro imore nyago kodwa mbaka plai mar ote machuok en aria deka ucherono ka bende wantiere mbui kacha Ramogi TV Kenya e YouTube bende warwake pach Nyakurom Gajwang' sege mag oimore wan gi jaloko mara Belinda Adhiambo machiegni magi thonweche na wito wuoda ka achiel gi nyamin chiege mabe no dhi konye golo gik moko mach no wango gi tema ne githo giduto anyuola manyo mach wango wedegi e chiro matoi poni kod lite kinde ma jo hala bende medo manyo yore mag amalo kendo bang' masira makamano. Nobody has come to take any statement from me, so I don't know what I'm being accused for, because I'm also just seeing it in the papers as you are seeing. Governor machon Kakamega Wycliffe Oparanya odadhoge gi od bura wi lemo mar ten migawo mar Saga ka otuo dhoge ni onge mibadhi mora mora mamiene. Atino se kelo demokrasi o Mabei County. Jokome nyaka jokome mag MCS mano yer mamine. Oyer nikech Atieno gi Jakom. Omiyo Jakom ne wakwayi gi muolo. Ni yien wa monde miye mama. En wich barei ODM ka imanyo ji ariyo madhi bedo jolupo gai mar duond burano. Mine bende ogolo duondgi. Machiegni Nyakurom Gajwang' cheno ni maro imore nyinga Lydia Hokeyo. Chenro mar podho jotend migepe mogwel no dhi mbele kawuono kama mane en governor machon ma Kakamega kendo jalupo gai mar ODM Wycliffe Oparanya nochope nyim komiti madadho jotend migepe mogwelgo. Weche mibadhi ma osebed ka itudogo Oparanya no kelo mbaka kamano ochiwo ler ni onge chieng' ma oseluonge mandiko dhoge ewi weche mibadhi gi duol mar EACC. Kolero ne gin mana weche ma igango ne kalore gi chung' mare mar siasa. Oparanya lero ni oikore matawo migawono kendo tego aguch hola mar Hustler Fund ma kinde mokalo yande okwedo. I, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mane en jalup jatend duond bura mar ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya no chope nyim komiti mar od bura madawo dho jotend migepe mowal bang' ka nogwele kaka jatend migawo mar riwruoge Saga mapachuka. Thank you, Chairman. Mr. Speaker. Oparanya mabende ne en governor ma county ma Kakamega kuom higni 10 olero ni nengo mwandu ma en go en siling $600,000. Ne obedo gi thuolo mar weche ma itudego mag mibadhi gino manomiyo duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC chwalo kone komiti no ni Oparanya okromore gi bedo jatend migawo kaluwore gi weche mibadhi mamiene. I have served diligently for 10 years. I've been a minister for 5 years. We have had audit reports. This audit report, there is no report that pointed on me as being a corrupt person. EACC tudo Oparanya gi tiyo marach gi apisi mare luoko mar omenda kotawo chenro mag county ataro mar chike mathuruka gigo ma Oparanya okwedo kowacho ni e kinde manotiyo kaka jatend migawo mar chenro mag piny owacho migawo mare manotiyo maberie mogik kendo kata county ma Kakamega norieny lwete kaka governor. When I was Minister for Planning, the ministry was voted the best performing ministry. You can look at your records. When I was governor, everywhere they are saying where devolution is working is Kakamega. Oparanya olero ni onge mibadhi mora mora mamiene kaluwore ni kinde mane EACC omonjo dalane ne gidwaro ng'iyo tudruok mane en gi jatend ODM Raila Odinga e kinde mane ibago ng'anyo makwedo sirikal e pachoka ka bende ne openje ka en kod bunde moke dalane kod kuonde manoyude omenda mag siro ng'anyo makamago kowacho ni onge wach mibadhi mora mora mane apisa go openje ka bende olero ni onge chieng' moseluonge ndiko dhoge ka EACC. And when they came to my house, it was even not about corruption. The first question they asked, what business do you do with Raila Odinga? The third question I was asked, that where do you get money that you fund demonstrations? Nobody has come to take any statement from me. So I don't know what I'm being accused for, because I'm also just seeing it in the papers as you are seeing.
E kinde mokalo Oparanya kaachiel gi kweth maketo piny Tesre osebedo ka kwedo chenro mar pes hola mar Hustler Fund, gino makoro kete akirikiki kaluwore ni omenda mag Hustler Fund dhi bede migawo mare ponono ni komiti no puodhe. I think this fund, if well managed, is a fund that will take our people from poverty. The only problem through my briefing, the only problem is that this fund was launched in a hurry without proper legal structures in place. Oparanya ochiwo ler ni chenro mar Hustler Fund ne ok oket ne chike mowinjore manyalo taye ma okonyo ganda ka koro singo loso chike mabiro tawo chenro go ponono ni opuodhe kaka jatend migawo no. If you approved my nomination, the first thing I will do is to make sure that there is a proper legal framework. There is a board. A board has just been put in, but there is no even staff. So to ensure that there is staff that will manage this particular fund properly. Jakom komiti no Moses Wetangula olero ne oganda jo Kenya ni onge bura mora mar njori ma apiso kwach kich ne goyo Oparanya omiya pis no osepodhe ka koro ting odong ne komiti no mar yiero ka obiro bedo jatend migawo mar riwruoge saga mapachoka kata oyo. Kapod wang'iyo mago ma tenre kod chenro makamano, gavana machon Mombasa Ali Hassan Joho olero ni en kod rang'iny mar somo ma orome tawo migawo mar dongruok mawuok e mwandu mag buolo kod alwora mag nam. Jomo ochopo e nyim komiti mar od bura mondo mi none e wi lewo makamano koni en kod chia mar telo kendo odhi kelo lokruok mag okenge kod chike mondo mi sekta no oa malo. Aka jafwambo mar Walter Nyambagalero no Dr. Alfred Mutua bende no dadho gene lemo mar migawo mar Labour kama wacho ni odhi medo kwan jo Kenya madhi manyo tije pinje maoko nyaka 10,000 juma ka juma. Korka chich kendo korka cham. Ali Hassan Joho nyono mus kendo dhenyore kom mosechwake kod kamiti mar od bura mochwe kom kod Moses Masika Wetangula kaidayo dhoge ne lemo mar jatend migawo mar mula mikunye bwolo kod ochumi e alwora mar nam. Recite the oath. Kapok odeko, liet mar kom ochakore kod somo man en gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho ma weche osedeyo ni sombe puot kata kamano. Joho koni kata obedo ni ne othecho duoko mar dimugol e sekondar oserie nyaka mbalariany kendo en kod digri 2 kendo medo jiwo sombe. We want to ask him to clear this matter because this matter it comes up during elections and goes down after elections. It comes up during elections, goes away after elections, you win the election. We want to slay that ghost today here. Can you share with us from the beginning to the end how it went? I hold 2 degrees that are before you. Mr. Speaker, I am on my pathway to attain a master's degree from the most prestigious university in the world. And that is achieved by determination. Jodbura ne okomiye thuolo mar gamo yueyo kendo kunde mondo ler chilo moko mag timo ala moko ma ok opuodhi ahinya mag yedhe mamero ji ma itude godo. The then internal security minister, the late Honorable George Saitoti, tabled a list in Parliament containing 4 members of Parliament, including yourself as a suspected drug trafficker. He came back to Parliament and tabled a report of investigation that no iota of evidence was found against me. Kutende kod kako chano kelo lokruok e migawo no, jo oriedo kenge bura mosenono manyalo kelo resruok kendo ji oyuto ne Kenya kokale mwandu manie bwolo kod alwora mar nembe. Achiel kuom okengego en rango kendo timo lokruok ne chike matayo sekta no. That we quickly realign policies that conform to the needs. It is because seafarer by all standards qualifies to be a prestigious job. And the numbers that are produced, nothing justifies that our neighboring countries are processing more. Understood that they may have a lot of, the area might be wider, but they are processing 100-folds more, particularly for export. Weche mag lupo kod andnam, jo wacho ni jo lupo kod jo ala, winjore omi kony mabiro medo gi mijing'o e tijgi masandoro teknolojia mamalo, wacho ni biro konyo Kenya nyuolo rech moromo minyal chwal e pinje ma oko. We must redesign our training program
to fit into the demand of that opportunity. Singo marjo bende en mar neno ni okedo koda chudhe to kod jomibadhi mopondo e sekta no kendo thiro chenro mag yuto. What mechanisms and plans will you put in place to ensure that revenues from gemstone mining do not end up in the pockets of cartels without disclosure? There are greater cartels in the mining industry. If you approve me, that is where I begin. Jo bendo yango nengo mwandune duto ko wacho ni mwandune nyalo romo shillings bilion 2.3. Mr. Speaker, my net worth is 2,361,332,249. Governor machon ma Machakos Alfred Mutua bende ototimo ne rumbi bang' thung'e kod penjo. Kinde dayo dhoge ne lemo mar jatend migawo mar jotich. Mutua ne onyis mondo ler gimomiyo ne othoro golo ripode magikone ne yangore ni okadieri e kinde mane omako leo mar jatend migawo mar tudruok gi pinje ma oko. Ranyisi en kane owacho ni piny Canada ne dhi chiwo thuolo mag tije ne piny Kenya. Gino mabang'e to tend Canada ne okwedo. You announced in the media that you have secured an agreement with Canada so they can recruit Kenyans. And thereafter, it was denied by the Canadian government. When I got to Kenya and announced what we had agreed on, immediately an organization, a fake, so-called fake organization, that was promising Kenyans jobs and charging them jobs, the Canadians were not responding to me. They were responding to that fake announcement. Wiokenge mochano kao magtayo migawo mar leba. Dr. Alfred Mutua koni achiel kuom lek mage en chwalo kinde ma Kenya pinje mag Arabu mar dhi nono matut chike mag-gi kendo keto winjruok moko mabiro neno ni jo Kenya madhi manyo tije kono ok oyudore kod obadho kaka osebedo kinde mokalo. You know, Australia is looking for you. So we are going to make sure that people are able to know that regardless of the field you are in, nurses, doctors, people are looking for Kenyans to be able to work. Mutua osingo ni obiro neno ni omedo kwan mag jo Kenya madhi e pinje ma oko nyaka 10,000 juma ka juma kendo dhi tudre kod jo od bura e neno ni kwan no yudore. Mutua kone kamitno ni nengo mwandu ne osemedore kod shillings milion 42 yare higa mar 2022 kowuok milion 420 nyaka milion 462. Net worth is 462 million shillings. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manena ton jener mapachuka Justin Muturi odadhoge gi komiti mar od bura e wi lemo manyien ma ogwele mar telo ne migawo mar jotije sirikal. Muturi oloso e weche mane luore ni dibed ni en hoko ng'ad rieko maber ne jatend piny Kenya. Olero ni ne gin kod winjruok maber gi jatelno. Bende okoni obiro golo koke mar thicho oko jogo mantiere kod oboke mabandia e thuolo mag tije e sirikal. That story was not correct. That advisories were not being taken because the office gives advisories in respect to very, very many issues, international law. In fact, the office gives legal advisory opinions even to the county governments, and I cannot even remember which one was never implemented. If there was anything that may have perhaps not been implemented, could have been maybe the things that we advise ministries, because as perhaps the members will know, the Office of the Attorney General is signatory to every cabinet memo that is generated by every ministry. And on occasions, we've had to return very many memos to the various ministries, and I've had to issue a circular to all ministries. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo achiel mar jotelo kod jopiny ka onyiso chir ni chugo piny owacho mokelo kanyakla jotelo mawuok oko mar sirikal dikelo yote chwalo dongruok ne jopiny. Koloso Kilgoris e kaunti ma Narok, Ruto singo ting'o malo ngima ji mayutogi ni piny mana kaka ne osinge kinde kampen motelo ne yiero. George Batin tiere kod ler. E kinde alama Jumapil Kilgoris e kaunti ma Narok, jatend piny William Ruto dhi nyime pako kang' mar chugo sirikal moting'o jotelo mawuok e duond buche mamoko ka okoni jotelo koro nyaka ti kamoro achiel kendo chopo dwaro mar oganda jo Kenya. Okang' ma opaki kod jaod bura ma Emuru Kir Johana Ng'eno ma okoni kelo kweth mag Raila machiegni biro konyo sirikal riembo chenro mage e yo makare. Sasa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote
tusimame pamoja, tupangane pamoja. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali, so that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Tunataka kukuambia Your Excellency, tunakuunga mkono. Kama vile Julius amesema, huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine, na tumeshukuru umeleta yeye. So wacha serikali iendelee vizuri. Konyiso jotelo moyier mondo oket dwach jopiny mokwongo. Ruto kone jood bura mondo ger dag tudruok mag lony manyasani e kor gwenge kaka yor konyo joma tindo yudo tije ahinya ma itimo kokalo yor mbui. Katika budget ya CDF tumebadilisha sheria, mimi nimesha sign hiyo sheria ambayo sasa itakuwezesha kujenga ICT hub katika every ward hapa Kilgoris. Ndio hawa majenzi, hawa vijana waweze kufanya kazi ya ajira ya kupitia digital jobs. Jatend piny bende osingo mar dhi nyime chwalo dongruok ne oganda ma yutoge ne piny ahinya to mong'ere kaka Mama Mboga kokalo gero chirni ma okoni biro ting'o malo yuto margi. Watu walikuwa wananiuliza hapo nyuma, wewe ule Mama Mboga yako ulikuwa unasema kazi gani unamfanyia? Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa Narok tunajenga soko 11 mpya. Na tayari karibu 9 imeanza kujengwa. Kineno jaod bura ma Narok West okwayo jo Kenya mondo kik yie piny olwar e bugo kendo gimak kwe gi lwetgi ariyo ka olero ni ma eyo manyalo nyago lemo e konde duto mag piny Kenya. Juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya, na tunashukuru Mungu kwa sababu kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom, Kenya tumekuwa na utulivu. And I want to call upon all leaders that we treasure one of the greatest resources we have as a country, called peace. Tunaweza kuwa na mafuta, tunaweza kuwa na dhahabu, tunaweza kuwa na mambo yote, but without peace, hiyo mambo yote inakuwa bure. Ka jotelo medo kwayo jopiny mondo nyakwe, ting' pod ni kuomgi mondo giloki yore ma gitayo godo Kenya ka giketo dwach jopiny mokwongo kendo tayo chenro magi e yor ratiro. George Bati, Ramogi TV. Jatend duond buche mag DAPK, Jubilee kod Wiper wacho ni gibiro siro lwedo Kalonzo Musyoka ne laro kom tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Jatelogo wacho ni sani Kalonzo emodong' kaka jatend kweth makwedo sirikal. Kalonzo bende wacho ni kinde ochopo mar riwore gi gwenge mag masawa mar piny Kenya. Jatelogo osingo ni gibiro tamore dwaro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kom mare. Ne gilose kaunti ma Kiambu. Tutaendelea kusimama na wananchi. We remain the loyal people's opposition kuendelea kuwatetea. Na tunaomba Wakristo mtuombee. Mwenye tumeachiwa sasa na mwenye tunatembea na yeye, because there must be an alternative to the things happening in this country. Na sisi wakaji wa eneo hili tufugue macho yetu. Sisi tukitembea na Kalonzo tunasema omba Mwenyezi Mungu mapenzi yake yafanyike. Leo tunataka kutangaza wazi Kiambu, kama wako na njia ya kutoa Rigiji jama, kama wako na jama hiyo ya kumtoa, sisi wanaazimio tunasema hawatamtoa peke yake, watoe yeye na Ruto. Wangapi wanasema hiyo? Wangapi wanasema hiyo? Ya, kwa hivyo hiyo mtu ikikatwa wakitaka kuangusha Rigiji na wao pia waanguke. Mwelaro lemo mar jiario mowinjore omak lemo mar jalup ogai mar ODM amedo chwakore kamine mag ODM pod oramo ni owinjore kik wegi oko e kinde ma itimo yiero makamano. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, gavana ma Kisii Simbarati kod mano ma Mombasa Abdulswamad Nasir duto oseyangore ni laro lemo makamano. Moro ka moro ywayo korka kore kaka jafwamb marwa Halia Beach leronwa.
En wich bar masani nitie duond bura mar ODM ka imanyo ji ariyo madhi bedo jalup ogai ma duond burano. Lemo ma odong' nono tok ka Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya nyocha ogwel e telo ne migepe sirikand Kenya Kwanza. Mae bende kinde mar Raila Odinga kod jokanyo mag ODM ni akek yore mar jiero jalno madhi bedo lemo go e kinde ma en bende pache rango dhi bedo lemo mar jakom kuku Martin Dul mar riwruok Africa AUC. Nyaka sani pok oyangore malong'o ji ariyo madhi bedo lemo go ka jogo ma umbgi osekeyore ahinya oting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, gavana ma Kisii Simba Arati kod mano ma Mombasa Abdul Swamad Sherif Nasir. Mine mag ODM e counties ma Kisumu, county ma Migori, Homa Bay kod mano ma Nairobi osegolo duondgi kendo yango negi siro gavana Gladys Wanga ka MCS ma wakeni e counties go bende jiwo wach makamano. Wakwayo ni deputy party leader monde menwa mama Gladys Wanga. Ang'o momiyo wacho ni mondo mi mama Gladys Wanga? Mama Gladys Wanga mokwongo osenyiso ji no nyalo bedo jatelo. Chama koyier gi consider no wach mar mine. Kik yiera joma chuo kende. Tieno se agi chama mabo. Atieno se kelo demokrasi o Mabei County. Jokome nyaka jokome mag MCS mano yier mamine. Oyier nikech atieno gi jakom. Omiyo jakom ne wakwayi gi muolo. Ni yienwa mondo miye mama. Achiel kuom ting' mar Raila Odinga kod duond bura mar ODM nego en chiko wit kendo winjo ywak mag mine mag ODM kod jowera magi medo chwalo wi thuolo margi e telo kata ka okang' ma opogore. Kata odoko ni moko kuom jokanyo mag ODM e gwenge mag Kisii nyoko ne gin gi siro gavana Simba Arati lemono ka mago mawuok Nam Chumbi bende osewuok oko ka siro gavana Abdul Swamad Sherif Nasir. Tunataka kiongozi ambaye ni party leader na deputy party leader ambao wanajua chama, ambao hawatitiriki iwe mvua iwe jua. Hatutaki chameleons in our party. MCS mamine counties makaluo to wacho ni mae thuolo moko winjire we mine oko. To pod wamedo kwayo mana kaka wasewacho before ni omiwa chance mondo wan bende wanyis leadership marwa kaka mine e bedo deputy party leader. Kendo wawacho ni Gladys Atieno Nyasuna Wanga oserito Homa Bay kaka party mar ODM kaka jakom. Omiyo ober gi miye promotion mondo odhi obedi deputy party leader mar ODM. Mine mang'eny kosega donje telo to wigi wil gi mine wetegi. To Gladys Atieno Nyasuna Wanga kano donje telo to seriwo wakanyakla oseketo wakanyakla gi hera mang'eny maonge gima oselalnwa. ODM, it is high time we had a deputy party leader as a woman. And the woman who has come out exclusively is Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Please consider her for that position. Kenjo madang ne pach jokanyo mag ODM ka otelo kod Raila Odinga en ni dibedi guok mare ka odhi e kom mar AUC nyalo chune ni nyaka owe chien achiel kuom jotelo makaluo e lemo mar ogai to dibedi ni ODM wang' ne nyalo bedo kod geno mar keto ng'ama miye lemo mar jalup ogai. Ali Beach, Ramogi TV. Pod en lit kod kuyo ne familia mar ji ang'wen manyo wang'e masira mar mach e chiro matoi mantie Kibra e buore Nairobi. Familia go medo nyiso lit ma gin go bang' masirano ka bende jo ohala pontiere kod achiedh nade bang' wito mwandu e masirano manyo timore e Kogwen Manyoro. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakedi leronwa seyo imedo luwo ne tend kaunti ma Nairobi kuom rem chiwo kony e kinde ma masira mar mach no timore e chirono. E kar dak ma otenore gi chiro matoi mani Kibra, walimo Margaret Atieno, miyo manyo wito wuode Kevin Ochieng, ka achiel gi nyamin chi wuode e masira mar mach manyo wang'o chiro matoi kendo miyo ji ang'wen wito ngimagi. Margaret yangonwa ni masirano nyo yudo Kevin e kinde mane odhi reso mwandu minode e chirono bang' mach muoch. Na wito wuoda ka achiel gi nyamin chiege mabe nodhi konye golo gik moko. Mach no wang'o gi te mane githo giduto. Mach no dino ne toi kodhi golo gik ma ouso e chiro. To ne mach odino ne mano wang'e motho ma ok inyal fwenyo ni en ng'a. Olero ni koso yudo Kevin e yor simu ema ochune donjo e chirono mondo mi omanye. Kuom hawi marach nyo giromo gi masira. Sama ne wamanyo Kevin ka koro wamanye gi sim to koyudre na awinjo lit kaka janyuol koro na amua mar monda ang'i kaka muomo imagino
mondo achope e kibanda ne. To ne watemo manyo ka waelo mabet nigo kane pod nigi mach, to ne ok wayude. Lakini ka koro wadhi give up, to waneno ka mbele kibanda kama nigi mach mang'eny kabisa. Koro nanyiso wuoyi mane wan go no el mabati mano umre kanyo. Sama no elo mabati no, ne wayudo ka wuoda ema nigi wiye malo, to ne pod inyalo ng'eye ni en Kevin. Pauline Atieno, ma en nyamin Kevin, wacho ni tho mar owadgi oweyo fuok maduong' ne anyuola moloyo to kaka osebedo kochung'ne e weche mag somo. Yeye na nilipianga school fees. So ningefanya join shule but nimekuwa outside for 3 years. So akaniambia dream yake ni anataka ni raise mtu mwingine tusimamishe familia yetu. I was supposed to join September 10th. Leo ningeenda kutoa hizo documents. Oseyo josim mach ma kaunti ma Nairobi kowacho ni deko margi ema nomiyo masira makama yudo wadgi kod nyamin chiege. Zimamoto ingefika tu mapema. Tungu wangeungua hapo ndani. Bili angechomeka. But I'm sure he tried juu. Penye tuliwapata ni kama alikuwa anajaribu kuambia watu tokeni. Weuru simbe uon jok ma owinjo konywa kuom simo mach. Nikeche chiro no chako wang' to ne watemo seche karibu 3 hours ka wagoyo sim ne jo sim mach ma Nairobi County. Simbe gi ne ok yudre, giduogo gi respond after an hour. Min Kevin, ma bende en ja ohala e chiro Matoi, oseyo tend chiro no kachiel gi sirkand kaunti ma Nairobi kuom singo ma gisebedo ka gichiwo maonge tim e kinde masira mag mach. Tepetevu imekuwa upande wao. Wakati soko ilichomeka last year, walipokuja Toi viongozi wa hii eneo, walikuja wakakutana na sisi Toi. Wakatuambia watajenga mahali penye magari za moto zinakuwa around the area of Kibera. Another thing they promised us ni ya kwamba watatujengea a modern market. Another thing they promised us ni ya kwamba watatuwekea perimeter wall around Toi market. It is now 1 year down the line. Nothing. So hatujui kama walitudanganya ama walituambia ukweli. Sasa hivi tena tuko na mkasa wa moto. Imetokea tena mara nyingine. Shida tena bado imekuwa pande ya county government. Hawakukuja kutusaidia kuzima moto. Sasa mimi naomba kama wanaweza watupe fidia sisi wenye tumeadhirika. Na wakikubali kutupa fidia, tafadhali wahakikishe wale wameadhirika wamewa-identify. Kochopo sani, ringre mar Kevin kachiel gi ji adek mamoko osechwal e kar kano ringre ma City Mortuary ka girito fweny e yor lony mar science mar DNA. Ma timore ka e chiro Matoi, chenro mag ohala nokodhi nyime kaka pile, ni mar kuonde ohala odong' pap kendo mwandu magi bende olal nono. Moko kuomgi manyo geno manyien tok masirano makoro wegi kod lal maduong'. Odiochieng' achiel tok mach wang'o chiro Matoi, moko kuom johala osechako gero manyien kuondegi mag ohala ka kwayogi maduong' en mondo miyo sirkand kaunti ma Nairobi ogernegi chiro manyasani. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Nyaefi kuom report ma kamano. Wakwayo hocho makende kendo wan geno marwa ni gibiro dok kony mowinjore kendo gie saa mowinjore. Wakawo yo machuok e chenro ni mar oimore nyakwar mga juang kata kamano asingo kawo pachi kuom ote mayudo kaneno ka Eunice Olwal nyakwar Obwogo ka wuok Ulanda wacho ni ogoyo mos ji duto moyudo masira mar mach e chiro Matoi. Gin kanyo gi min gi Eunice Aoko Obwogo kachiel gi jo Ulanda duto wacho ni gikawo mos. Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago wacho ni entiere kodwa kata kamano wacho ni piny Kenya opong' gi weche mag mibadhi. Wacho ni
Kaberto Paranya nowinjo dhi oywe mondo owe nafas ne jomoko mano pache. Emmanuel Kayama Weg wacho ni kanyo gi wuon gi Injinia Odoyo Mijondo. Bende aneno kanyo ote mar Pastor George Marodi Jesus Fellowship wacho ni kanyo gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary School mora ahinya gi chenro kachiel gi Pastor Elizabeth gi Colin Cyrus giwacho ni giduto giketo Ramogi TV gigoyo mos ne jogo mabende oyudo masira toy. Dave Nyakwar Kisuge wacho ni entire koda kamoro ni Ndego Riedo. Collins Otieno wacho kanyo ni en Nyamonye Koremo Junction wacho kanyo ni Shem Byron Gemen gi Mary Ogembo mar Abitha Village okawo mose kinde gi mag oimore. Olonde Philip Kanti Homa Bay Kodula Vincent Kajombe nani ni kacha ka intie Gemra sub location na Nyakachwad iwacho ni in kanyo gi men Koli kaya Gemra bende gi jaudi Liliana Nyoro uduto umora hinya gi chenro. Monica Kumu Kanti Nyakach Dala wacho na mora hinya gi chenro mar oimore kaito wacho kanyo ni weche gi chopo ne eyo makare wacho ni jotend migipe mowal koro oti eyo maratero kendo maler gimake giwacho ni gineni gikedo gimibadhi motia pe serikal bende to mogiko wacho kanyo notiyo mos na jogo ma joge gi owito ngima gi kaluwore gi masira mar mach matoi wacho ni en kodwa nyaka gikere kama na Monica Anyanga Makopiyo jago Katumo wacho ni en bende osechopo kaka pilo mora hinya gi chenro. Mzee Omanga aneni kacha in bende ka intie Luanda Nyamasare Mbita. Godfrey Owanga kantiere Omberi Public. Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard kantiere gogo mag Migori County kachiel gi kagi wacho ni gimor gi chendo gomos na jogo mabendo yudo masira. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho kanyo ni kwe mar piny Kenya en gino maduong' mokalo. Oyie gi Raila Amolo Odinga kuom yiero tiyo machiegni gi piny owacho. Wacho ni Raila jatelo masani odong' e piny mar Afrika mangima. Masani inyalo ng'i gi wenge duto kopogre kod jatelo ma Mandela mane en jatend piny Afrika Milambo kata South Africa. Mano Engineer Lazaro Kanyamboko kantie Kariobangi Jamaguje Canada East. Nano bende Simos Kevin kantie Meru County ote mar Godfrey Owaga bina somo kanyo. Sam Kim wacho ni ndhi waweche gi chope yo makare nyar gi Kevo inbere ni kacha kachiel gi Dave Nyakwar Kisuge wacho ni uduto usemolo kendo mora ahinya gi chenro. Faith Mzomo kantie Malindi opoyo nyambaga kuom report motiapa kaito beno kanyo ote mo or kanyo gi Pastor Orundu Juma wacho kanyo ni osechopo heyo makare chendo ni Tabil Juma wacho no mora henya gin go walga tifika ujima gi mora henya gi chendo maro imore wayo mutanya kono mga juang maino imore med chwalo ote magi wadogo bang dakika machokende. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chagai ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora mugejong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. E piny maera ema onego bed kar buok. Itiekaga weche ni mit. Ngima ng'at achiel lokore e yo manok onyal paro. Gik mawinjo
Ginadier. Jaot oketo minode e chunye, to kinde duto ne oneno piny gi chunye. Ikia kama nayudore gokinyo, wawuok mabor gokinyo. Ang'o mabiro timore ka mise mar heragi ochako bwasore? Agombo kutanua ring, awera gi chuogno, yani ojoga. Andhoga timore koneno gi wang'e. In min ka? An man ka. Ma en sigand hera, chiwruok kod chir. Ne andhoga ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi miweche manyien. Obila ma Bomet timo nonro ewi masira mar miyo moro mane onego nyithinde 2 kaeto en bende okawo ngimane oko. Anyuola mar miyo no ma nyinge Lona Cherono kod nyithinde 2 machiel jahigni 3 kende kama chielo jahigni 12 pod nitiere kod kuyo ewi midhiero makamano. Ripot yango ni miyo no ne ogoyo nyithindo go bindi kaeto en bende odere. Mosanindo Lona yangore ni osebedo kod dang'ne mag paro, to kata kamano kinde ka kinde ka oseyudo nafuu to imiye thuolo mar bedo kod nyithinde. Makmane wang'ni to ne gikone midhiero wuokie. Pod ok oyangore hiye gima ne ochune mar kawo okang' makamano. Kwanza nikauliza nini ametendeka, wakasema Lona amejinyonga, ameua watoto pia. Mimi nikachomoka nikaingia ndani straight away. Kufika huko ndani nikakuta Lona amejinyonga na kamba. Nikaona watoto chini, ingine amegongwa kwa kichwa, nikashindwa nini imefanyika. Kichwa yake alikuwa si mzuri sana. Sasa kufika siku hiyo tukaona iko sawa. Alikuwa anatembelea kwetu. Tulikuwa najua wakati mbaya tunajua Lona si mzuri. Kustukia tu ati amechinyonga alikuwa wapi? Sisi mimi nikatoroka, nilipoona hiyo mambo nikarudi kwangu tu nikaenda kulala. Sababu mimi ni baba yake. Nikaona tabu imeingia kwetu, imeingia hapa tabu kubwa sana. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county government ya Bomet, pia serikali ya national na viongozi wote hasa wa eneo letu, tunaomba sana usaidizi na tutashukuru hiyo sherehe ikitimia, sisi tukiwa tumeacha familia bila deni. Koro Mgajwang' tarik 10 dwe mar 7 higani odong' karapar ne anyuola mar mosanindo Shakil Ramsfeld Obienge, rawera ma jahigni 23 mano onegi e lwet obila e ng'anyo mar rawere mag Gen Z. Shakil ma oiki kawuono e dalagi mantie Nyahera, Kisumu West, oyo familia mare kod lit ka bende pod gipenjo gimomiyo obila nondiko ni ne okwany ringre Juja bang' masira mar apaya ka kuom adieri to nonege gi risasi Kitengela. Jokene ratich oganda kotelne kanyo gi Khalid Hussein bende nochopo e ikno, kata kamano ne onge jotelo mag siasa kata jotend arita kwe manochopo. Jogo ma oloso medo seyo sirikal ewi teko mathoth manotige kinde ng'anyogo kendo gikwo ratiro kuom midhiero mojuko familia no. 321G Market is the vehicle that carried that boy to the mortuary. That police officer who drove that car to the station must be answerable. Nasemi your body aliokota wapi. That's point 1. Point 2, that person who shot Shakil is not somebody who is not known. I saw Mr. Kindiki, Internal Security, CS, akisema now the police must own up. Whoever did it must own up. Even the government must own up because it has the right to protect the citizens. Tunasema justice for Shakil lazima tutapata. Wale polisi waliopiga risasi na kumuua huyu kijana, we will never forget. We will never forget. Moko kuom jodak ma Eldoret e county ma Uasin Gishu medo wuok oko mar lero sigand gi ewi kambi moro motisi ni Springmark Investment Limited mayangore ni nowuondo ji mathoth ma oketo milionde modhuro mag omenda e aguchgi gi geno mar nyuolo pesago obed mathoth kendo lok jomoko. Jopiny kata lok gi jomoko.
Jopiny go ywak ewi wuond manogunigo gi jago manyinge Ambrose Abuti mane lando injili no mar pesa ka okale kanisni kendo magikone ng'wane omenda jopiny. Kaka jachung weche marwa Ken Mugalero no midhiero no weyo ji kod lal kama moko mano logo pe bengi mondo mino chiw pesa agulu no bende koro osepe. Ma e kanisa ma Dominion manie kar dak ma Action e boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu. En achiel kuom kuonde ma iyango ni Achich Ambrose Makech Abuti ne lando e ote ne jopiny ni en kod yo ma onyalo miyo go pesa gi nyuol matanda wuoya kendo mapiyo. E limbe marwa wayudo ka lamo dhi nyime, to kata kamano jadolo Caleb Mwania odagi loso. William Getumbe en achiel kuom ji mane geno loso mwandu kokalo e chenro no. To mana kaka ji mamoko, William bende koro mwandu ne duto olale nam. Wakati pesa zilikuwa zinatolewa, Ambrose anatoa pesa 5 million. Alikuwa anasema anaenda kufanyia nini? Getumbe lero pek ma osekaloe. Kanyamburko mare to kata mana nyiduonge magoyo ngolo bende ne osepe kod bengi kuma ne okawe hola mondo mino chiwe agulu mar jagono. Na sisi tunauliza hata saa hizi vile DCIO wanasema hakuna pesa katika account ya Ambrose. Si hizi bank zinajua hizi pesa they were withdrawn from where to where. Kwa sababu if you withdraw over 1 million, unajazanga karatasi inayekuwa na details ya kuonyesha kwamba hii pesa zinakuwa withdraws kwenda kufanya nini. E kardak mamunyaka, Susan Waititu kod familia mare ywak ni ne giwito maromo $5 million. Akatu introduce kama familia, sa familia yote mzima iko kwa Ambrose. By then niko na hata brother mwenye haoni anaishi Kajiado, alikuwa ameinvest 1.23. Oboke bagin godo nyiso ni ne gindikore kod kambi mar Springmark Investments e dwe mar 4 higa mokalo. To wadgi ma bende nitiere kod ng'ol mar neno yangore ni nowito maromo $1.2 million. Familia yetu kuna mjomba, kuna baba, kuna mama pale ndani, kuna brother na mimi sisters na mimi na sister yangu. Ji mamoko mabende ywak ni omagi gi achudhego oriwo koda ka jadolo Gideon Mudenyo mar kanisa mar Blessed mawacho ni ne osingo maromo $1.7 million masani koro lal nono. Owacho ni jolemo ma kanisa ne makwan gi dirom 100 bende pesa gi oselal e kabino. Obila ma Okwach Kich dhi nyime kod luwo ndach achijno. Ken Muga, Ramogi TV. Dakan prangwen nyakurom gajuan kero report no mokelnwa gi jachung weche marwa Ken Muga tero ayuyo mar ariyo na singo kao pachi kanyo neno ka Sharon wacho ni miyo no ang'o madibed ni otime momiyo koro nego rek gi nyithinde. En penjo mathoth oganda medo penjore eno otema Sylvester Kanti Nyakune dala intie kodwa chendo. Jawer matuklu Hanayo Joel kaachiel gi osiepne Jane gi nyithindo gintiere kamoro ni Nyawita e Gongo umora ahinya gi chenro maro yemore kama na Joela nayo. Eno bende ote kanyo mo ora gi Peterson Akuku ka entiere Migori Ndhewa wacho ni en bende mora ahinya gi chenro ni maro yemore odhiambo makawuono. Eno bende ote kanyo mo chwale studio kae gi wacho ni manilungo ni Mandela oniala mar Kibiri Ward wacho kacho ni entiere kodwa e chendo. Wach mar mach machiro ni wacho ni en gima chiche serikal onjo bende none kendo hoyang makare gima miyo siko timore. Wacho ni en wach malita ahinya. Ote mar jakom Gideon Midega mar mano nyakwar Dorka wuodo yomo gango kanti Kisumu wacho no gomo ahinya kuom chandruok ma jo ohala matoi oyudo odiochieng' ma kawuono. Pia eno ote kanyo mo or gi Mama Sonko Mikae Kilokio wacho ni osedonje chenro gin kanyo gi wuon pare Kevin Adada wacho ni jo ohala tema nyabera nyatoto kod kona koito te kod wuon gi Aloisa mano soja Olanda kantie Gwasi gi kaw mus mar Mama Sonko Mikae Kiloki. Pia eno kanyo otemo ora gi Frank
machonne kantie Mombasa wachoni Azimio to norumo bang' yiero magana 222 wachoni wan kaka onagi sani koro wadonje sirikal mano kanyo ote mar Frank kantiere gwenge ma Mombasa. Neno bende ote kanyo muor gi Christopher Dangote mar Semerata wacho kanyo ni osechope chenro kendo mora ahinya kali kawuok Kangeso Ramogi TV ler kaeto wacho ni ogoyo mos ne jogo mowito mwandu kod ngima e chiro Matoi e county ma Nairobi wacho ni en wach malitanya. Dennis Odila mar Ringa wacho no wuoro gima scammers go timo ne oganda. No bende ote mar Boniface Onyango kantiere e gwengego ma Nairobi wacho no mora ahinya. Eddie Oyunga wacho kanyo ne jokuoge mayo nyaka jodolo wora ahinya. Elisha Ochola wacho ni embe entie live koya Mombasa in bende kaw mos Elisha erokamano ahinya. Vitalis Ochieng wuod game Karari waneno ote mari wacho ni imbiluo chendo gik matimore e piny ni wacho ni lita dieri kendo wacho ni mine owek dere gi nyithindgi ka giamwane gi dere to gidere mana kendi giwegi giwe nyithindo omed dago ngimagi nikech nosik chopgi e piny ka. Wuod Rongo wacho ni dhano negi pesa mago pesa te ma jogo kano gino ma bende wuora ahinya gombo ni Kenya obedi ratil manyalo konyo ji weche mag mibadhi mineno gi kendo Kenya negi pesa lakini gine lwet joma chuo kende wayo matin ma eno imore kikidhi mabor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngoja ng'ato mar rameny piny. Chik by machiegni kendo nyakoro mga jwang'e mago mag tuke
Tuke mag skunde sekondar tam mar ariyo ochakore ayanga e kaunti ma Kisii ka tim mar Kodero Bara mawuok e gwenge ma Nyanza no ochako tukgi gi amodhi gi tim mar Karingari. E lap mag Gusii Stadium, tim mar Kodero Bara no oyudo gol mokwongo kale opija choma kapok Kirangari loyo gol margi mokwongo. Karangari no medo gol mar ariyo, kata kamano geno mar yudo points 3 no gore Luanda bang' Kodero Bara yudo gol e dakika mogik. Tuke mag gwenge ma Nyanza no bagi kaunti ma Kisii ka tukego no bedo kod rochruok Margarita kano wuok gi jofwambo. Jakom mar riwruok matayo tuke gi gwenge ma Nyanza Otieno Lo no lero ni okenge oseket motegno maneno ni tukego otimore gi kwe ka arita bende koro rede. Tumeongea na county security, ofisa wa security wameongezeka na tutakubalia fans kuingia ndani ya kiwanja. Tumeweka zile pegs, tukazunguka kiwanja, mashabiki wana palipopa kukaa na kusimama. Hawatakubaliwa kuinterfere na michezo zinapoendelea. Riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar arita Raymond Omolo Foundation no chwalo kony magi tugo ne klab mar Kayole City Stars Football Club. Kony mane klab no yudo no oting'o lewni manyien mag tugo kaachiel gi mago mag jokudh firimbi, wuoche mag tuke kaachiel gi gloves mag jogol. Kony no riwruogno osebedo kachiwe kor gwenge pacho ka en mar miyo rawere thuolo mar gero michgi margi kendo gologi e timbe maundu. Kano ogiramo gi TV e kinde mano ochwalo kony makama e kadak ma Kayole, Michael Odari ma en coordinator mar riwruok mar Raymond Omolo nolero ni lek magingo en chwalo kony ne jotugo kaachiel kod klepe maonge nyalo kamano e yorno makende manyalo ywayo rawere tuke mopogore opogore. Tunaweza sema tu ya kwanza nimeshukuru kwa yote. Kitu ya kwanza tufe kushukuru tu Mungu. Juu ndo amefanya yote imefanyika. Alafu tunashukuru hawa wadhamini wetu. Ametuletea jezi. Yona naweza shukuru tu. Alafu hizi jezi vitu ametuletea wametusaidia sima vijana wengi to stop crimes, kitu kama vuta matire. Tumacha side hata kwa tuna medi mtaa. Sasa hata kwa tunajitolea, tunajitokeza si wote. Unajua tunacheza ball. G-ball inalipa. Raymond Omolo timo is doing otimo gimoro manyalo keto nyithindo e ngima maber. Nikech nyithindo matindo mapod tindo gi emanya maricho kendo gin magitimo timbe maricho kabisa. Koro sama timbe gi richo ni monego bed gi bedo busy, kik gibed ka gikwelo, kik gineg ji, kik gineg tim raping. Mae manyalo kelo gi machiegni mondo kik pach gibed gik maricho nikech ngama pacho linga en paro man gi timbe maricho. Tim mar Kenya Harlequin joloch tuke mag rugby tielo mar Ingo Sevens bang' lo tim mar KCB RFC points 17-10 dakika medi e tukego mano bagi alap ma Kakamega Showground. Elvis Olukusi nomiyo tim mar KCB RFC points 5 mokwongo kapok Levi Amunga loyo conversion mano keto